achabolinga kanga lobelanga siplio linga kanga pasi ya bolingo balimbisaka maloba kasi na motema etikalaka elembo. Those of my followers who don't understand Luos, I will translate, but at the end of the show. But it doesn't mean that I don't want any other person. You're all welcomed. If you want to listen and to type, to use Google to translate for you, you're most welcome. Number 1 Kenya mzima, East Africa, mambo ni hapa, kila kitu ni tamu zaidi. Yuluo wani tiegi machando chunya kabisa. Anyako mohero doge kabisa, kendo no nyuola gi dhok maduong kenda wuoyo ga mang'eny, to mano epokna. Asetemo mondo adhi kata ka daktari mondo duokendu wuoyo na ni chien gi paro mang'eny man go ni chien, lakini daktari okoni mane pokni, maybe next life kibo nyuoli kendo to maybe ibo wuoyo matin. Emomiyo kata mana chuo ma joyude ngimana gin chuo mok wuo nikech kin gi dhako ma wuoyo mang'eny to bedo matek e ot. Gimoro amora ma wuoyo e Facebook bedo ni wuoyo gi dhoga kata ndiko ang'a duong' mong'eyo gima wacho kendo gigago ka wacho ga tawacho kaneno pictures kaneno pichni ang'e gima wuoyo. Gima adwa mondo wuoyo en timbe mon matinde we chuogi kadhi diaspora nikech nyigi moko nosedhi diaspora dakuro koro giwe chuogi dala gibiro diaspora koni giwe ka chuogi chodo dala koro chuogi ni kendgi dala chuogi tuore dala chuogi tagore dala nikech gin ne gisenyuolo nyiri mobiro diaspora nyiri gi to obiro diaspora kaendi gi nying wuon gi ka nyinga interi atino nyang'eya maybe wuon wa nyinge ng'eya wuon wa ne nyinge ni atiyo go de ngimana maduong' kabisa ngimana te ma achaka kawo go passport ma biro go atimo go tij jatich mar ot Jamanika. Wuon wa ne kana atiyo gi nyinge kakete passporta na ng'eyo ni kano kadwar wuon wa no dino katiyo gi nyinge to nikech I was proud of my father cause na adwa mondo ayudie ing'eyo mondo nena ma serious or something for the reason akaw nying wuon wa tiyo go miyo nyaka respect wuon wa no ang'a ma onge gi wuon gi malit naga saidi lit naga kabisa kane no joma nigi wuone gi matiyo matek wuone mo bedo respected gi jikawan samoro aluoro wuoru moloyi wuoru nyinge duong' e gweng'wa kata gweng' jomoko wuoru tiyo tich matek wuoru headmaster kamoro wuoru principal kamoro wuonu daktari maduong' moluor to unu wuon mama no wuoru ok respect wuoru udhi ahead ma uinvolve nyaka meru nikech koro usedonjo diaspora musedak higni moko 10 koro paro ni uchopo uchako mislead minu dhako odhi limo nyare loka jibiro ga mon mang'eny biro ga limbe loka kaendi e weche mag piro nyathi kata ka nyako yudo tas onyuolo nyathi moyudo tas to koro en gimo ma tradition ni ng'ama dhako min gi kapod ngima ema nyaka bi Germany kata mana USA kanyalore mondo bi ogwedhi nyathi kata bi rit ne nyathi life malo kaka bede tek momiyo the first maid minyalo yudo mondo bi rit ne nyathi kinyuol en meru to koro ka meru isekelo loka dichiel ikele thieth dichiel obiro dok ikele ogwedho ni nyathi odok nyameru moro bentie ka ikelo ogwedho ni nyathi odok koduogo mar ang'wen to dwa dak to wuoru to pod ngima ing'ama nadi ma ok nyis min gi ni mama anan nyari adak loka yes life ber aoro ni ga pesa ma we wach lakini wuonwa pod ngima wuonwa ni ng'ama bedo respected makata ini bedo respected bedo nani an loka kama ok onego ni kori iwe wuonwa kata bed mano kuwinjre nyako se biro diaspora donge biro kata ki nyako matek ne ng'eny dhi yomo nyameru moro bedo dak diaspora yomo yuwuotu te nyithiu mane ot te mo biro diaspora te ai koro meru donge wuonu gi cousins moko matindo iluongo ni nyithindo makiye modak e dala mabiro pongo yani fill in the spaces mo wayo dala ka koro achopo diaspora chandora aore ni minwa nyalu fachiel moro achaka develop achaka oro ne nyalu fario odhi mbele oro ne nya 10,000 oidho ngasa oro ne nya 20,000 koro pesa chako donjo minwa koro ochako bedo ga gi nyiego gi wuonwa of course dichuo en ng'ama dichuo mano nyuola gi nyadhi moro also about our fathers not men our fathers so don't mistake the thing some people like to twist I am not talking about men I am talking about our fathers
and mothers today, not just men not just men okada but ndaraka. I'm talking about our fathers. So when you're listening, please think in the line of your father and mother. If your father is dead like mine, think in the line of your uncle, though that uncle of yours who rules your home. Okay, that's what I'm saying. So take him as your father and then put him on that, like, fill in the blank with him. So then you come abroad, ibiro loka. Idongas. Maisha the left, right, center, yudo kratas. Dimolunga kanotas, or tas and peppers magbido loka forever. Katano tas nasa yudo. Emomi anka greater. Oka fall from heaven. I've been through the same processes. Omio mona bed ka awu kama mo bed greater kama abe an gotas. Kono tasa no asayude. Manyiso no tas ka sayudo, nitika ka pesa bo medore ni kechanya lo tiyo. Without otaso kinya tiyo. Kora ore nenya minwa to kod nyithindo mandala ga chulu negi fees anya ore nya 20,000, 30,000, 40,000 moro. Minwa koro chopo kama koro kolos di wonwa nikech koro on nyige ngin maka nyige koro ka you realize ni maka nyithinde koro gin nyithi wuonwa okwan nyithi wuonwa koro wan nyithi minwa maka go symptom minwa nyise na wuoru ing'e ni tindo kobiga kama ng'eny tiden kama kikior ne pesa koro pesa ketho obo dhi nyione go nyiri ang'o koro nyako ok trust wuongi mano nyuole wuongi mano miyo dhi loka wuongi manyinge malas nitie passport echa koro ko respect en koro winjo min-gi mano mon maricho en koro winjo min-gi ma koro min-gi en koro oro ne min-gi pesa min-gi ma koro gawanyishia ng'owa wuongi winjo kama loseni fill in the blanks koro ing'eni chako kelumga wanyiko mokeot koro ing'eni ka dako mancha respect chuore nigi pesa mang'eny molo chuore of course chuore chako winjo ka lit moro nitie koro chako bedo koloso gi jodongo wadgi omadhe nyabia moro koni dako tindo lokore nyiga ok los koda nyiga osiku mane sim gi min-gi ti osiku mane dwa dhi e thieth loka dwa dhi kure anto ok luonga arus moro timre ng'ane min-gi madhi aya don't get chuo in fact fathers are inago wega minegi mondo dhi ka wedding timre to mama e madhi ka nyara no nyuol to mama min-gi madhi ai to koro chako kelo gomi koro mama obiro loka ka ochako rwake long kech ing'eni gweng' dala kata dak irwak long especially ken minwa ka japuonj kama e gweng' ng'iya dak irwak long koro ibire ka koyo ng'ich achuni gi long irwako yudo ka long ondisi kabisa ichako piem gi nyari be nikech koro dwar mondo idolize yodo mondo osungi kuom nyiri moko ong'e maber ni minwa ni to en ga pudho matin dala nikech minewa to gin at least apudho matin wan digitalize molo minewa of course nikech nonyuol gi chon moloyowa koro okodwa ni nyiri wadgi mosungre ne gi gaone ni min-gi ni karatarga koro chako chwado min-gi long gi makeup min-gi be koro chako dhi kode club nikech nitiere nyiri mok realize ni minwa ka gibiro loka kae ochako dhi gi min-gi e club odhi gi min-gi e ute siepege moko magimadhe kong'o bia moko Johnny Walker moko ariyo adek nie mesa min-gi bo bet kanyo min-gi to jalendo min-gi chako bedo attracted to the life of US kata London left right center min-gi rome gi okuche moko ariyo adek motika chako ni mama nani akia Mungu anakunaja kurudi Kenya hapa pia unataka tufanya kazi ya kuosha watu wazee pesa ni mzuri min-gi koro loko pache dok loka chuore to we dala chuore to nying maduong' to min-gi moloko pache ni to en dhako ma pod luongre ni Mrs. Ng'ane to ng'ane no to ng'ama duong' dala and respected to into we pachi lokre ga kan nikech attraction mise yudo yo loka kuma nyigi nitie no kuma nyigi teri e disco nyigi teri e party nyari ma ing'e ng'ani nyako ne nyara to raracha ka chiet lakini mato nyara ni to no chwe maber lakini onyara orwako mini micro mini demi odhi kodi out to nikech koro un London kata un US kata un Germany Berlin koro wiyo wil gi puonj mani puonjo nyari dala ka wiyo wil gi puonj mani puonjo nyari dala koro ulokore urom wiye urom koro wirom gi nyari gi nyigi gi koro nyari orwakre marach to king'ise nikech koro un London ibe chwado long ibudhi budho ali tiyo gi London kech London ema nadongo ka ng'eyo mane kiwacho ni London to ji ong'e ni ji ni loka Germany giri ok chal ga loka London ema chal loka
Aito omugo rumo, omugo en piro, donge sa omugo rumo, idok dala. Chuor nyari wacho ni koro sa orumo idok, kata visa orumo idok. Kidok ichako nyiso kendo nyari oro pesa, nikech nise ng'weyo pesa, nyaka iseng'eyo kaka loso pesa mar euro kata mar pound, iseng'eyo kaka ilose. Ichako loso another plan maduogo. Nikech koro level ni oidho ma tich manitiyo dala mar puonj, samoni inja puonj, kata poko retire. Chuori be samoro mana dio, wiyo wil. Koro iduogo dala in a staff room, to kine ka joma ni staff room gini e level ni. Chuori bedo discuss a staff room kaendi, maji wach, omera bingeni Mrs. was promoted to be the DC, koro sanyo ken dio en DC. In wigo ni landa maka chuori no ki appreciate. Jomoko ema appreciate ni chuori. Chuori koro ok ne attention, nikech attention, dikiloso gi chuori, tiwacho ne mna wach London gi nyigi man London. Koro nego beni dok nitire, ne tiri appointment mang'iyo laki ma iye obedo operated, oketi obedo stick. Onego beni dok London, nyari miluongo ni Gabriela cha, loso ni visa kendo mani dog mondo dhi timni operation malagno obed maber. Irango wei mar dok. Kidok ni to ni kori manyo tas. Nyari omanyo ni kata osiep nyari moro manyo ni owad gi chuore. Umanyo ni wad gi chuore koro mondo kendi, to wuon gi to pod nitie, wuon gi ni se corrupt wiye gi makoro wuon gi enemy margi. Wuon gi koro rango kuma odhi okule wiye, nikech ok onya discuss weche mag ode to bedo respected, in be pod bedo respected dala. Omiyo gik machando we ot gi kaka odwach gi onge, odhi manyo comfort kamoro, to chuo mondo winj maber nyaka goye massage gi nyako moro somewhere. To en ng'at manja ber. To koro chako dhi manyo massage oko mondo nindie maber. Nikech ikakitime. Asi wacho no chodo. Aito through ingeni chuo mosechopo at around 45 years kaendi ka dhi up to 50 60 ka if you're lucky. Gin jok matuore piyo. Gin jok ma hata tak nyalo chwado piyo. Chuori koro hata tako goyo kata nyiri odhi omiya yaki nikech en lonely, owuotho oko kotimo ne nyiri sponsorship gi, otimo ne gi shopping mondo winji maber just out of stress. Gimoro odhi omake, ayaki omake uloko cancer ni koro ero make to in kure in wigo ni mna kuma note dhiye cha kanyari cha idhi kanyari loso laki nogo no maeno ng'eyo chuori fall sick, cause fall sick inyisi gani chuori ni tuwe hospital mondi dhi idog dala mondi dhi neka kithiedhe in podin kuma intie kuma intie kendo ko bagi nyigi gi okupar kaka un mama wiyo dhi obedo madeni ka ng'awa ka nyige. I cannot respect you at all, even if you are the person I respected most. Ibet gi nyigi loka to chuori tuo dala atuoma in must maybe cause all the stress magi go cause you will get the chuoma no nyolo go nyithindo gi mupuonjo magi tiyo gi last name ne magi dhi go loka. Sano ko isebedo siep chuor nyari gi nyathi nyari, chuor nyari oheri mawe wacho oheri to ikeno heri nikech respect gi wuon chiege ni. Ini pano heri monyalo manyo ni edi chuo moro. Uchako di out gi ori. Udi out wiyo wil gi luwo gi kit gi timbe gi. Chuori to pod ngima. Mon to ntie gweng malich magombo mana chuori no. Mon ma widows ntie gweng malich magombo mana chuori no. Jopuonj ni staff room magombo chuori ma headmaster malich. Then gimalit mogik. Ibet kumibet no kata bet ma US ta New Zealand. Ibet kuro inyisi ni chuori tuo. Oki bini kechi luor ni swang ni nchidhi gi visa mok duogo godo. Yani luor ni se discuss gi nyari kata gi nyithindi kata gi ng'ano ni wang ni mondo manyne dichuo. Yani in kani winjo ni chuori tuo cha to iwach mani tho ayudo excuse. Koro at least anyari to kama nyako tho mondo rango tas. To in ng'at manosegero dala ne ng'at ma respect samoro koro iknise retire. Jomoko bose kata retire. Chuori mano thagore godo. Chuori momiyo in chuori ma you are respected with thick and thin. Chuori ma jo gweng wacho mani awada jawade madhi loka wada rito ng'ane ne samoro ko ne gise riambe gweng ne jo gweng riambo sana. Yani ok jo gweng but as our people riambo nikech odo umo godo misri mantiere yodgi. Koro chuore tuo to lando onyiso ji ni nyara maduong' cha tuo London kucho kata mana New Zealand kucho loka kucho. Koro ingeni abe tuo kae koro kaka na adhi kode ne tek koro na oro mama. To eye kato ng'e gima time. And so lonely, he's sick, chiege onge, chiege omoko kuma nomoke, owinjo weche malit, penjre kana ni chiega ni, kong'e na tuo, to nyiga gi oro nega pesa, nyige godak nyiewo na ticket mondo duogo rita mondo kodok modokie. Iwe di chuo malich, tagore subtal, dwanyore subtal, di chuo machang madogot machak chodo ma AIDS mark.
Inti in loka kiduogo ti iume gi sutariande gi watch moko maber gi iPhone number 8 mondo jikiki gi matimre odi. To un jomo segero nyaka dala, jomo sego nyaka dala. Joma at your age, how do you expect people to respect you? Kana na respect him, at least kana hero nyarino katango I cannot respect, I'm sorry. I to you don't need dichwo bedo frustrated ma pesa ne manen gogo rumo nikech ingeni a broke man cannot chodo doro pesa. To koro ja pesa ni gi pesa miro nega from loka gote o se chodo godo ma koro kata na pesa chodo rumo. Koro tuo goro goe ma chige be onge. They end up in debt. And when they die, eka koro bedo aibu mos nikech otho ka to chige pod ni loka no dhi piro ne nyare. Adi pir ne nyara kagima nyara no token adult. Awe chwara awinjo ni chwara tuo ma tho. Okabi iko nikech anadong loka adu manyo tas man chief. You don't realize ni life, I don't even know ka ane makoda tin kama. Tema dark loka or joga sidang. I appreciate malish ni wane green pasture. I appreciate ni wane ngimama bed. I appreciate ni I can afford to be with the light man. Onge paka power premium magona power ration. Onge chingwa pili la olal jamani waka. Lakini podi agombodala. To in an old man onegi enjoy life free in retirement gichuri kapod ngima. Nikech jigombo chwai na go. Insano kore kifwanyo richo mag chuori ilando de ngato kogo ni sim nyameru ni ngane yawa. To machuri tuo dala ni okiduoga duogo ando bokanya duogo. Ochanda gencho chanda ot malicho wuotho gi nyiri kiamo chanda malicha nyara so na pepas. We yo kude kata kiwacho such a thing. Dak ni fwenye chon ni onga marach kama no dhi e London no chon kapok itero nyari. Dak ni temi no nyuoli mbele nyari no. Dak ni kuonge dhi e kumi dhi e no mondi. Ka mondo nyari oluwi. Ang'obi ni we nyari odhi mondi kor kit ne raha ma nyari ni godo disco ma nyari dhi e. Ka mondo dhi bede age mate mar nyari. At your age dhi bedo age mate ma nyari udhi go disco marango. Ti we dala. Podi nyiso ngano ncha chanda mali ngano kweni ko da ngano dwara ngano tu ise nyaka dala mi go dala de kode dala mi luongi ni Mrs ngane kanisa iluongi ni Mrs ngane angoma no teri ise yiko nyaka yie puothe. Is it right? Diaspora ladies and gentlemen who are keeping their mothers whose husbands are waiting for them in the village at home or in Nairobi or wherever, and you're keeping your mother here trying to encourage your mother to get peppers. Shame on you, seriously. Respect your father. Tell your mother that their problems are their problems. They should solve their problems the way they found each other. You are a child. Kati duong mana mi rom gi meru. To podi nyathi meru. Shida gi chwore gi tiek mondi. Orit machwore no tho. Kati orit machwore no divorce. Eko bionyisi ni konye manyo pepas. Aibu manadi miketo go meru ni manyo ni meru di chwolo. Kato chwore to bonti. Ori idaro meru e odu wuoru. Idi rent ne ot Nairobi kata e town moro kata maraka Kamega. Ni mondo bed away from money or nega pesa odagi nikech kore ndi pesa kore dwa divorce wuoru gi meru nikech minu nyisi ga gik moke iti ma wuoro ok nya winjo. In Luoland wan no wabiro brought up ka wuoro wuonewa ok ni waluoro gi ni wan gi respect kuom gi mano be wan go lakini there was something ma iluoro wuoru yani awuore wa ne catch pino yani that is how we were brought up with our mothers. It's the fear that was installed in us with our mothers. That wuoru kwen koro okinya kanyono sitting room koro there's no opportunity mar ngeyo wuoru kudongo, but that's not a reason to go and punish your father when you're big, when it was the mistake of your mother. Ask your mother, why did you have to bring me up with this thing in my head that my father queen? Why didn't you let me myself as a child go and force a talk with my father? This is a mistake that all Africans do. You forget about the African in you, which you're supposed to embrace. You're saying, oh, I didn't have contact with my dad. You have come to the diaspora. Now you think you are going to adopt the culture of diaspora. You want to change things. Why do you let your father die a lonely man after struggling for you so much? Even though he's cruel or whatever he's cruel of, he works so hard, even if he has 10 wives. He's your father. At the time when they need you most, you start walking around with your mother abroad, letting your father die with pain and with shame. I feel so bad about that. And I'm talking about things that are happening even now as I speak. Shame on you. Shame on you, even men who are doing that. You don't belong in the diaspora. You belong there where you came from.
And you need that father of yours to teach you some way, to tell you where the money in the bank is, to tell you where the shamba is. You want to go and ask about the shamba when he's dead. You start asking Jogwen and starting blaming people. They didn't give me a part of the land. All my cousins took the land. Where were you? Why do you encourage your mother to leave your father and then go? Let your mother struggle with your father to death. When death does them apart, it's okay. Then she can go to the diaspora. Togingik makarent, angeo ni kata most of you nge jowatimre kamano. Maduanyas. Even if people had respect for you, especially if you let a man who was respected by people to die so disrespected. Nyingo nego don ka podingi maka podotegno. To ka uni nyithi ote maketo nyingu wuoru di elo ko chama lich. Ngat mancha respected malich. Me, if my father would be alive, if they want to divorce, let them divorce. But for me, I don't want somebody who is trying to gonganisha me kichwa both parents. Deal with their problems alone, but leave me to have contact with both of you. That is the way to go. And if I want to leave my father, then I leave his name also. Just keep your mother down to earth. Respect your mother. Be proud of your mother. Let her be the way she is. Apart from at least giving her a trouser to wear, which is at least decent when it's cold, that one she needs. Give a jacket, a trouser, a stocking, whatever you want to give her to wear. But let your mother be. Treat your mother as your mother. When time comes back reaches to go back home, tell your mother, Mama, go back home. Don't start misleading your mother, because your mother is also a human being. When she reaches here, the hormones of her girliness comes back. The thing that she missed when she was a young lady comes back. The suffering she has gone through with your father comes back. Then she wants to run away also. Respect your mother, but teach her too. Just take care of the funeral. We're going to come, I have to work. We're going to leave the Berlin airport with mom. There's no reason why we should send mom ahead, and also we're coming back. Mom is so sad. Mom is so sad. Mom cannot travel alone. So we're going to come with mom. Come with mom to manoto chore moto. Meru mondi nyisa no dog dala. In fact, ber mono dog kata immediately mo winjo ni chore tuo. Or cut death. To go to pony death, kiwinjo ni wuoru toka wuono. Sano, ema mondi wuski kimane ot. Temoni ket meru no endege odo kachuore. Odio team rituals makachuore. And you who leave your husband suffering back at home after you've enjoyed all the parts of when he was working. He found you a job. He educated your children or not. Then he retires, and then you realize that there's life in the diaspora. Or your friends tell you, now you want to live the life that you built together. Now you want to go and join your sons or daughters abroad. There's no life after that. You will come to the diaspora, I tell you, you will suffer more than me. If you leave your husband to suffer and is crying with you because you want to go to the diaspora to look for papers at your age, you will suffer. You will suffer, and you will cry until you start posting preaching in Facebook. You will be putting your page full of preaching. Don't make a man die in shame when he had respected you and made you a woman. Please let him go to his grave in that pride. Don't let your husband die crying. I am talking because I'm very sad. If you want to now eulogize, if you can't speak in Luos, in the village, though you don't have to eulogize, please do the eulogy in the church in town, because of course most of us live in the city and in the village. There's always a chance to eulogize a dead person in Nairobi or in Kisumu in the city first, in a church. Do all those things. Oh, my dad, he was hot and he was hot and he was not cold and he was not hot. Oh, and he loved me, he pecked me here. You can say all that. But when it comes to going to the village and you can't speak Luos or you can't speak Kikuyu wherever you speak, please don't eulogize. You can go and whisper in his ears when people are not sitting there. Don't eulogize. Let the people who can speak Luos speak. Because let me tell you something. In the village, it's very important to be respectful. The people in the village depend on one another. You can live in the diaspora and your mother's in the village. Your mother needs that community. Your father needs that community. And when death occurs, death belongs to everybody. They come to your church, the schools around you, the workmates, the former workmates, they all come to the village. And they come to pay respect, real respect. It's not the place to put shame. It's not the place to disrespect people, because once you are going to the diaspora, you'll be feeling fine. But your mother and father or your uncle who is remaining there, or your grandmother or whoever is remaining in that village, will live in shame, and nobody will want to come and help him again. In the village, people need one another. That's why even if you are going to the village as a diasporan, dress well.
even me who is not in Nia now, everybody in Nia, even the newborns know that I'm not in Nia. So when I appear in Nia, already everybody knows that I live abroad. I don't have to tell them again by wearing, I don't know, high heels in the market, by wearing lace wig and makeup when I go to the to get water from the stream, or when I'm paying for the boda. I don't have to do that. Even if you just walk in Gitian Nono, they will know that Nyako need to daga diaspora. In fact, they will be worrying and saying, hey, to Nyako need to go daga London. Hey, tomorrow come on, hey, Nyako need karachunya lermanade. They will even give you more blessings and respect for bending low. In the village, you have to be in that level. It doesn't mean that they're robbing you away your smartness and your slay queenness. That one is still there. But it's just for the sake of your community. At one point or another, you need your neighbors. You need them. When there is death or sickness, you will call your neighbor to help. Kaja juokubire duegdala. Indika jirani monokonyi. Kaja kuobiro. Jirani nyalokonyi. Toke dala chako sumbrine jirani. Jirani mar meru. Ok in mibo winjolet. Meru mabu winjolet. Niket en ma jirani no kwacho chinde oklos takode. Niket kana konyiso jirani. Erabi eliel moro mwalo kendi. Iye moni rit na doga go kata guenda ngi yao ne gyodonji. Dak jirani yaw ne meru ne gwen go nikech nyari njo biro kanyo ufsungara nuwama iketo ne meru. Don't go home and destroy for your people at home. Leave that home and go back to where you came from, leaving them the way they used to live. Like I said, everybody knows that you're not there, because in Kenya, even in my mother's house, the door is always open because there is no appointment. A churchmate or who cannot just call and say, hey, Minteri, can I make an appointment with you to come and visit you? I want to see your cow. It doesn't work like that. They will knock the gate or open the gate and come. Maybe even your mother, you are just going to shower. You will hear the and Mosie, no, she will stay there until evening, eat lunch, supper, what, they can stay and even sleep. But it's our culture and you don't have to go in between. So if you hate that, please remain in the city. Don't go and start shaming your mom at you're seeing somebody coming and say, Mom, talk about this one, why is she coming now? We've not even had breakfast. You know me, I don't like these Africans, my shit. Nairobi. Let your parents and your grandmothers and uncles live the way they live. If you want to go and visit them there, then you have to fit. If you can't fit, stay in the city. However much you love them, however much money you're giving them, even if you're giving them, you're paying for their whole home and their whole church and their whole neighbors. Pay, that is your money. But it doesn't mean that you should spoil their life. They need one another down there in the village. Mama Uno, maybe she's a church choir member. Then she's so respected in that church. She's so respected. Then you come and then you want to change the image of your mother. Because they're from the diaspora, the preacher is preaching, it's too boring for you. You are now chatting. Oh, excuse me. You go to the high heels, the church you walk. You know, people will look at you, of course, villagers will look at you. They are not looking at you because you're beautiful. They are not looking at you because they admire you. They are looking at you because they are wondering what kind of a woman you are. Slay queen in the church. In the church, you're just like, in the church, the lipstick imeisha. You know, mate imeisha. What? Highlight imeisha kwa church ndo huyo. Na mama yako anajaribu kujichuna, mama yako anajaribu mpaka anaambia watu na kuangalia ako tu hivyo. It's just her, you know, she's been abroad for so long. You know, just assume her. She's trying to kujitetea because anajua ile uchungu atakuwa nayo ukishaenda. You know, there are people who they appear on social media like so rough and people fear them. So even if you're ugly, your slay queens won't tell you because they fear you, because in the groups you're the tough one, in where you're the tough ones, in where you're tough one, so they fear you. So when you post any ugly thing on you, they'll always tell you, slay, you've slayed it, you're smart, you're what? Wanakudanganya. So then you mark some of your clothes that your people on Instagram and Facebook told you are the best, which are the ugliest. Then you want to go to the village now on eulogy day. Inginori in plump. Kori kidera ko mini skirt, gigi boots, gigi high heels varona di idega funeral. With a cape, sikuizo tole mongo vai shades. Akasha vai shades hapo. Kori kido chungi microphone gi. You know, I felt so sad. I was shocked. You know what I'm saying? Can I just what I'm saying? No, but technique. Dema no nyol 19 patopuka. Ema upinjani ni nyako ni dako ngiye kama kiyo monde. Iraracha makata meru mano nyuli yonge niraracha. Iraracha kuri kimedo raracha ngileo ni maoverdone. Anyiswe ni kiraracha
Kidi rwako leoni ma overdone. Yani overslay. Kore kibedo mararacha ma truth. In kore kipa inyo leoni ma expensive. Idwa overdo. Kwa chini masaka nuhundi ni imketi nyaka ichwad more layers. Ichwad layers mawe watch. Iketi ndio gwengo biro mangani do want work the best. You want to shine. You want to outshine your cousins. People go to funerals nowadays and it's not just to mourn. Some people go to funerals just because the person who has died is a cousin to a colleague. So they're not related. It's not painful for them. But they go with their phones and they record all the videos and they do what? And they come with kusengenya. Because your pain is your yao. Or katako ken liel. Nise biro diaspora gichuori gi nyithindi. Okidono iri nyithindi gichuori. To koro welo moko ma very important de mama ukaka jogweng moko ntie ma very important. Tie jogweng moko ma osiko gidonje delni. Gipegere dala ngato ma oko luonggi. Nikech they are the gweng people ma munge gine jo notorious gweng people. Such notorious gweng people are very important. Don't ever chase them away. Nikech gine jok makalelo timre to they'll come and advise you. Kapiang moro tuo gin magi bobiro advice yaki yange. Gin magi loso gi jo bucha manyalo uso no dhiang no. You people don't know how people in the village live. That cow is very, very expensive. So if your mother wants to have a sick cow, and she's crying because she has no money, and she can't afford to lose this cow, then she needs a butchery, somebody to come and slaughter it for her. If you don't know, if she was not in contact with people in the Gwen, to go and look, to talk to boys in the village to come and slaughter that cow for her, she's in danger. And another thing, when the cow is slaughtered, it needs to be sold. If you don't have people who have contact to the butchery, people to come and help you way-wise to get that cow to the butcher, or to look for people in the Gwen to come and buy it, you are in problems. Kakuro ini di dala sa diaspora niya islay queen di dala. Kata slay man di dala. Unjo diaspora unjo you women on you man a USA. Mr. Kupenjo, who's that? Who's that? Who's that? He keeps passing through our village. Who the fuck is that? Banki said the diaspora made merudong dala kanyo kode. This guy will be working from every village. Watch on jini mama manyitine ni lokacha. Kadoge okalo kaendi. To ugo nikecho kwa doge ocham gik mo kai. Ngombe za mamako haziwezi hata kunywa maji mahali. Haziwezi hata kukula mahindi moja ya mtu. Haziwezi hata kukata shortcut mahali. Kwa sababu yako and you don't know. So your mom is telling you on phone, you know, jakwata cha ola, jakwata cha manchu antika ode. Made na ode. To made neno ode, to kende gwenka e. Okende gwenka nikech ngama ni riembo dala cha. Because your mother doesn't want to disappoint you, your mother doesn't want to stress you those things, she doesn't tell you. You don't know how people live in the village. And so respect villagers. That is my point. And to respect them more, if your mother is those kinds of women who wants to come to the diaspora to do omugo or omugo, to come, and omugo is this Nigerian word for taking care of a child when it's born. This blessing that we believe that my mother has to come and bless my child. Then you are encouraging your mother to leave your father alone. You are endangering your brothers plus your mother, because if your father dies, your mother will suffer. She will be chased out of that village, and you in the diaspora, we'll see where you'll start. And this is the time to talk to your father and tell Baba, now that it's my time to finance you, I want to talk to you. If they are not always only bad fathers, even if they had 20 women, if they raise those women's children and those your stepbrothers and sisters are alive now and are living, then you should respect your father. In fact, at that time when he needs a new phone, nyisani baba simabo nyoni, lakini kuongi nyisani yani baba, kami wadongo cha. Angomo mionin kama. Angomo niwega mama kama. Mama no wacho ni kama. Mundo ikonyi mundo this business magisa dakoda as a man and a woman all these generations. Mundo gibene gi solve that thing. Kagi ngeo ni kanya tino ne safa. Mundo gi to ching moro kagi happy kagi wewe no blessings. De mi kata wuru par derio kapokoto. Malo kata mana will ne mi puonje wuru ni baba. Tinde indiko ga will. Pie pogre angeni ndi tiro perareo. Abe antiere ma baba. Tangeni we minwa chon. To gimobe ni we minwa akia. Yemo di pogno pudo kama. Wuru nyalo dok back to his mind. Nikech the older they go, the younger they become in mind. And they will realize that they did a mistake. I know as women we do a lot. And I know in the Bible it's written that the prayers of a mother are very important. But fathers play a role too. If you still have a father, don't let your father die in shame. If you have papers for abroad, you can invite both of your parents. They're entitled to come in. Work hard, you bring both of them then. Let not diaspora change us. Proud chocolates. Mwah.